Dakika na pargabich tok sachiel marokinyi nyakwaramogi ajwang machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar piny okinyi makawuono kamadwa twak otudore kod chala mar Kenya weche mopogore opogore matimore pacho kae mago matimore paw siasa kaachiel kod mago matimore sekta mar somo kata wechego mago mag thieth bende duto wadwa twak okinyi makawuono mar mondo mi wanonane ni to piny Kenya ringo nade kata ochomo kanye gi sani mane momiyo okinyi makawuono nyakwaramogi ajwang antiere kae kod yawuot luo adek mar mondo mi wago mbaka maneni to piny Kenya ochomo kanya antiere kod Odoyo Widi jasiasa Jacob Omondi okil kaachiel kod Victor Oindo janon weche mag siasa chak kod Odoyo Widi oyawre ichiew nade okinyi makawuono achiew maber ategno kawuono molonyoro machiegni Jacob Omondi oyawre ichiew nade oyawre nya Joyce achiew maber roko jowinjowa e twak mag okinyi machiegni Victor Oindo oyawre ichiew nade kendo machiegni e twak oyawre nya Joyce erokamano kuom thuoloni amoso jothurwa no oyawre uro machiegni kamano nyakwaramogi ajwang mana kaka iseneno magi welo mantiere godo e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae ka in bende kamoro amora ma itudri kodwa inyalo chwalonwa ote paro penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 236600 mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ kwacha kutwak marwa yangu kinyi makawuono dago mar mondo mi wachaka kod winjo report manolosno odiochieng' manyoro kod jafombo marwa Chris Owino manoyuore romo mane jotenda Azimio jatenda duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka ne ntiere godo ka koro chalo ka gima Kalonzo Musyoka ochunga kara kalure ni kinde mokalo chien nowacho no biro bedo kowuok e riwruog siasa mar Azimio kata kamano odiochieng' manyoro nowacho ni okobi bedo kowuok e riwruog siasa mar Azimio la Umoja ka bende owacho ni entiere thuolo kod donje riwruok kod ng'ata kata jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua wawinjane monde Ogai mar duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka odhi nyime kod thembo ewi wach mar wuok kata dong' e riwruok mar Azimio. Ka oloso e nyasi mar miye mich mar kedo ne ratich oganda kod bedo jathek e kind jopiny, Kalonzo owacho ni ok obi wuok e riwruok mar Azimio kendo kwayo joma chano wuok mondo ochak chon. We are not walking out of Azimio for sure. We are not the type to walk out of a challenge. We face it head on. There will be need for, in order to consolidate opposition in Kenya, we will work with everybody. But if others walk out, of course we can't. Our sister Mother Karua, for example, walked out. She gave notice. I don't think that DAP has given notice, or Wiper, or Jubilee. No. So, Chris, just report that nobody is walking out from this side. Mabiro juma achiel kende, bang' Kalonzo kod jatend duond bura mar DAP Eugene Wamalwa lieko chenro mar wuok e riwruok mar Azimio kendo loso riwruok manyien mar siasa motelo ne yiero maduong' mar 2027 e counties mag West Pokot kod Trans Nzoia. Girieko, Kalonzo owuok tumosuo kod duond bura mar ODM ma osayo kuom loko hala gi remo mag rowere mag Gen Z mane owito ngimagi kinde ng'anyo mar kwedo chik mar omenda mar 2025 e yudo lemo e sirikal. And in fact, some of us who belong to the Azimio family are benefiting from the blood and the sweat of the many Kenyans who came to the streets and the whole world stood still and took notice of the Gen Z revolt and movement. In my view, that revolution continues. Until these things are sorted out and Kenya is made to live peaceably with each other. Giduol achiel, Kalonzo kod Wamalwa ochayo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom rem chulo anyuola jogo mane otho e lwet obila e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z kata bang' sirikal golo singo mar chulogi. And the Gen Zs who were killed, their families are still crying out for justice. Perhaps today we might see the country is calm and think that our country is peaceful. Indeed, it might just be the calm before the storm. We heard from this administration of William Ruto that they were going to compensate the youths who lost their lives. The families are still waiting.
no compensation, no talk even. Ewi weche mosebedo ka fuong'ore ni ochano loso riwruok mar siasa kod jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua, Kalonzo orem kwedo weche makamago kendo yango ni en thuolo mar tiyo kod jatelo moro amora e pacho kae. People must be free to associate without, being insensitive. The time for hard talk is coming. Magi biro tok moko kuom jotelo machiegni kod Gachagua lieko ni Kalonzo kod Gachagua dhi tiyo motelo ne yiero maduong' mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Aya mano report mano losno odiochieng' manyoro to ka Kalonzo ne omimicha mano maranya e weche mag kwe pacho kae kata kamano penjo maduoge ni Kalonzo nyaka sani koro wacho nokonyala wuoka e Azimio. Olieko ni en thuolo mar loso riwruok kod jatelo moro amora modware pacho ka chak kod Odoyo Widi. Kalonzo nyaka sani koro wang'eyo ni en achiel kuom jotelo mane en against kata ne kwedo wach mar golo Rigathi Gachagua e apisi kaka jalup jatend piny. Kata kamano to kanose gol Rigathi Gachagua e apisi maling' wacho ni gisebedo kod rombe ma apanda ariyo nyaka ne gol Rigathi Gachagua e apisi. Tudruok e kin Kalonzo kod Rigathi Gachagua bende nyalo chomo kumoro. En gombo margi ni be ginyalo bedo joma nigi mbi moromo ka giriwo mbigi to nyalo tero Kenya kamoro. To nyaka ing'e ni Rigathi Gachagua ne en gima kisungu luongo ni creation mar Ruto. Rigathi Gachagua Ruto ema notuchgo to miyo jo Mount Kenya ni mae ng'ama dwani mondo atigo. Jo Mount Kenya Ruto notuchgo de kowuok kanye. Kogole kuma nogole kotere bedo DP. Kogole kuma ne MP sogudore kokete bedo DP. Ng'eni ne en first time MP. To ng'ama iluongo ni Kalonzo Musyoka en bende nyaka nochak siasa gi Moi. Pok obedo ni en motelo malong'o Kenya ka kende. En omanyo ng'ama luwo. En gi party ne to manyo lu Moi kotieko lu Moi to lu Kibaki kotieko lu Kibaki to lu Raila. Sani koro thuolo ochopo monego beno nyalo bedo kende. Okodhe nyalo nye namba 2 en play second fiddle all the time. Koro kidwa kawo jomoko ariyo magin ne gi namba 2 to gidwa dhi gore gi jomoko ariyo magin namba 1 Raila Odinga gi President William Ruto gionge gi chance gini. Mokwongo ng'ama wuothogo modwaro wuothogo miluongo ni Rigathi Gachagua en jatelo masuto. Gimomiyo suto ofis mokwongo ongego. Mar ariyo nitie gimiluongo ni resources midwaro ga e politics ka. Chon ka nineno ka Rigathi odonjo to msafara en gecho chiko. Joma luwe geche sirikal makowe jomoting'o ne toothpick oting'o jomoting'o ne tuene tond woche nitie joma ng'iyo ni kiko cham gimoro marach nitie. Ing'e ni sami mi jomineno mieka imiye joma rito safety gi security mare. Joma rite e gima dihinye to gi gima do cham marach to gi kamoro amora madobed kumarach. Jogi te koronge mbi mane en go cha idhi yudo korumo. Chir mancha en go sama wuoyo kata mogomba ka giji idhi yudo korumo. Omiyo jogi ok gin jok ma dibuog ng'ato e thuolo masane. Kendo gima timore ni jo Kenya ohero ng'ama nie loch, ng'ama nigi teko manyalo timo ne gimoro, nyalo ndiko gi e tich, nyalo riembo gi e tich, nyalo wuoyo ne gi ng'ato ema gihero. Kose thich yo kano thich Rigathi cha teko midi bedo go koro dok matin. Omiyo be kaka neno pod gi galore ni to 2027 to sudo gibiro chopo kama koro ne gi undma to pod thin ok nya gore agog machielo ni. Omiyo aparo ni Kalonzo to timo gimiluongo ni strategy. Nyo paro no dwa wuok mondo gilos gimoro gi Rigathi. To yudo ni Rigathi koro onge. Ng'ama koro nitie cha en a former MP. Iwacho kanyo makare ahinya kendo yiena mar mondo mi arwaka Jacob Kachel kod Victor Indie to wako kinyi makaoni. Jacob Kachag kohodi wang'e ni Rigathi Gachagua kalure ni kaka nose tiche oko ya PC okonyal mako lemo mora mora e telo kata okonyal bedo lemo mora mora ma otiyo ne jopiny kata okonyal bedo jatij piny owacho kuom thuolo mar higni 10 tok kanose tiche oko ya PC kalure kod weche duto bana ise godo. Matiende ni nyaka sani wang'e ni magi duto gimomiyo ne othiche oko gin kit siasa manogoyo notemo mar mondo mi olier ahinya kod jo masawa mar piny Kenya kowacho ni jo masawa mar piny Kenya nitiere kode. Tadira wang'e ni masawa mar piny Kenya nitiere ga kod kura mathoth. Nyalo bedo ni mane momiyo Kalonzo koro wacho ni we okuonga
oriwre kod Gachagua motelo ne yiero ma 2027 to bende nitiere kuma ginyalo chome matende ni mana kaka Owidi owacho ni sani oonge telo to kinde mang'eny jopiny ohero jogo manitiere telo. Erokamano Joyce, ado wacho ni mokwongo Kalonzo ne wuoyo kaka wakili. Otemo wacho ni Azimio la Umoja ok wuoge nikech ong'eyo maber ni Gachagua sani ok nyalo bedo a political party leader. Gachagua sani onge party. Koro nyiso ni e yo moro amora ma Gachagua dhi timogo siasa mare en ni nyako dhi obeda odi mana remember mar party moro amora modhi donji. But gisani Gachagua ok nyal kata register party mobed party leader mar party no. Having said that, kata ko asewacho mano, to anyalo wacho bende ni kik watem ka gima waseyo chenro moro amora manyalo timre ya sani nyaka 2027. Nikech adwa nyisi kaka ng'ama tin ni sani joma tindo samoro amora ma gineno ker ma pacho ka kuchung' dwa wuoyo to gineno mana miriambo kata ka ker pok oyawo dhoge. Adwa nyisi ni wan kaka joma tindo ok wa trust gimoro amora mawuok e dho ker. Masani kata gimomiyo joma tindo oling matin en mana ni nikech Raila Amolo Odinga no okelo wach moro ni mondo nokwayo thuolo mondo we jotelo wuo mondo wabed gi national dialogue conversation. To apart from that, kopogore gi mano, siasa nyalo lokre kata mana gi joma chiel. To kik wane Kalonzo gi Rigathi ma ji wachogi nikech wang'eyo achiel kuom gima wang'eyo sani en ni jo Central Kenya ogoga kura kaka kabinde mamoko go kura. Jo Central Kenya goga kura minyalo wesa moro kata ni ogirizo gionge kata ok gipar gidhi gadhia to gigo kura tekni wave no chomo kuno kata miyo gemna punda to mane magigone kura to gidhi kama. Omiyo sani anyalo guarantee ni mana kaka ne owacho kae ni MPs wabunge manogo kura ka support impeachment mag Gachagua sani gin gi hard time e Central Kenya. Nyiso ni the locals jokma kawaida raia ma kawaida oriwore ni gin gidwa punish ng'ata mane okuchungi wuodgi. Nyiso ni kapono ne riwogi no nyadhi kamano to nyiso ni Central Kenya bugo kura kamoro achiel ne candidate achiel presidential candidate achiel. To kamano dhi timre nyiso ni candidate ni ok nyal bet Ruto by all means the current president. Nyiso ni already ng'ama gidhi support already nigi weight a presidential ballot. Number 2, sani kwa wuoyo the president of the Republic of Kenya sani as we speak is not guaranteed. Joyce is not guaranteed. However much wanyalo wacho ni the state joero ng'ama ni pa wan kaka joma tindo onge gima sirikal masani nyanyiso ni ji adima gisekawo man gi degrees mawuotho state ka ma gimiyo tije. Onge waneno ga manake wacho ni kiani 5,000 kia 10,000 kia employment giyudo oko to kwane in actual reality gikelnwa the list of people magisekawo gitero oko gimiyo tije. Omiyo an gima nyalo wacho e yo mayot Gachagua to nigi 10 years ma ok odhi chung' be ok odhi lawo komoro amora. Tadwa nyisi ni siasa ok en about ng'ama chung'. Tek ni ng'ato nigi duol kaka mana kaka Sonko ok nyal chung' higni 10 sani. But ineno ka Sonko pod ne nigi influence. Waititu the same. Kikawo jogi choko gi Waititu ikawo Sonko ikelo ikawo Gachagua ikelo imedo gi Kalonzo. Kasto sani be pod wakiani the former president, the retired president, wakiani stand ne nango nikech poko biro publicly mo wacho ni en kanye kata en kanye. Mano be will also play a role. Aya, Jakom Raila Amolo Odinga ni be sani pod wana ka wakiani to kae usi mo manyo ni o kodhi obedo kare. Odhi duogo to wacho no wango. To kapono odhi obedo kare 2 years down the line dibeno nyalo loko pache mo chopo ni 2 years oseserve obedo kacha 2 years wacho ni jo Kenya dware wangi Raila onyalo mukretu kosibet ka 2 years Kenya wacho ni oduogo olosa ne gik mbuka Kenya ka to duogo to chungo kibitawe because that is a constitutional right. Ko gima dwa wacho ni kata jo ma support serikal ni kik wabed gi chira inya ni so long as ni koro serikal masani support chenro mar Raila di UC ni koro ka Raila dhi bedo UC kacha to ni Raila ni ok nyalo neno ka Kenya rach mo wachi ni igni ariyo kendo Roma beda Addis Ababa ka higa mar 3 ni we adog Kenya resign
adogo Kenya mondo ginen. We waroka ne Victor etwak bende okinyima kauno. Victor, tudruok makoro Kalonzo Musyoka dwa bedo godo kod Gachagua nikech e kinde mane uloso nyoro Kalonzo noko kwedo weche mosebedo koliekore ni gisebedo ka giromo kod Gachagua panda en kachiel kod jatend duond bura mar DPK mar mondo mi gilos riwruok moro mar siasa. To gino ng'ato nyalo bedo ni penjore kinde mokalo chien Kalonzo nowacho ni gibiro bedo ka giwuok e Azimio. Kata kamano odiochieng' manyoro ne giwacho ni Azimio ok giwuok ni ng'at madwa wuok e Azimio ema koro ne ka nyalo wuok nikech Martha Karua bende nochiwo notice mochuo wuok e Azimio. Nyalo bedo ni Azimio ni nitiere kod ang'o ma ok odwa wuok ema koro dwa mar mondo mi ogwel Gachagua mondo donje e Azimio. Erokamano ahinya Joyce. Weche ariyo. Achiel en ni yiero ka yiero ji dhiga gi different political parties. Yiero mabiro 2027 wadhi bedo gi parties mopogore ma ji dhi e yiero. To wan e wachomo gimiluongo ni mid-term mar bunge ni. E mid-term ka e sama koro ji loso kundi mag chama magidhi ge yiero mabiro mbele, iluongo ni political realignments. Magi ma Kalonzo timo ni ok en gima nyien kisomo historia mar siasa. To nikech oseneno ka liekore ni chama marwa mar ODM nyalo loso siep gi chama mar UDA, mabe pod ok en gima ni kare nikech wan kaka joma ni e ODM ok wariwore gi UDA. Wan gima watimo en ni wamiyo UDA jowa moko molony e yore mopogore opogore mondo konygi loso sirikal mondo mi jo Kenya ne be obeto nyaka nyuma so jowa kacha waneno ka adier gik moko sechako timore maber. Koro aneno ni Kalonzo ni mana kare, to mana kaka wakili owacho, ng'ama wacho ni riwruok me kind Kalonzo gi Gachagua ni onge gi ndhadho moro kata pek moro ok oneno gine yo matut kipacha. Ochalo ng'ama osowie kuoyo nikech Gachagua jabedo ni ok onyal mako ofis moro amora sani kaluwore kaka othiche ok e telo, lakini lit mane jodalagi jo masawa nigi lit mang'eny ka gineno ni wuodgi nyo osandi kendo nogol oko e yo moko dhi kare. Lit no gilingo, to kaka wang'e kaka kitgi chalo, gin gipogore kodwa wan joluo madikoro ne wanyalo bedo ni wago koko wawuoyo, ginyalo ling nikech ging'e ni pod sirikali nitie gik moko ma pod gidwaro mondo gitimre nade, mondo gicham. Nitiere gik moko ma pod gigeno ni sirikal onego migi, koro gibro hore mos. Nyochi winjo ka Mheshimiwa Sabina Chege onyisogi ni jodalawa dhiura dhia mos nikech sirikal pod nigi thuolo mar tiyo, to wan gi gik moko mabe wageno mondo wayud kuom sirikal niendi. To gin joma hore, to kendo king'iyo pattern margi mar go kura, gin joma wuok ga giluongore ni thunera. Giwuok ga kar rombgi, gipogore kodwa wa joma wuoya, to kosopo saa kura to ji penjo mane no kata ka jowa moko mago kura ni Nairobi ka to kura to gigo dala kocha. Koro siasa margi opogore. Kiriwo kura ma amasawa mimedo gi kura ma e gwenge mag Ukambani, to ing'eni jok moko ma jowakamba gi bodhi nyaka coast kocha chonde. To ng'isa ni kadipo ni jogo riwore mobiro bedo ni dwa PM kodwa kata kaka ODM ni wariwore gi UDA, to en PM motegno. En PM motegno ma wan be ka wariwore gi UDA to nyaka wuogo motegno mondo wamany kura. To ka ng'adi matin Victor manaka ODM kanyo, ODM chung maren mane gi sani kata bedo ni wacho ni pok udonje UDA formally. ODM bende pod nitiere Azimio nikech so far kuwuoyo about Azimio waseneno mana Kalonzo ka achiel kod jatend DPK ema kinde mathoth giwuok oko kaka jogo mantiere riwruok mar Azimio. Kata kamano jogo manitiere e ODM, duond bura mar ODM kinde mang'eny ok waseneno ka gitudore ahinya kod chenro mag Azimio. Wan e Azimio, kendo wan ok wan e sirikal. Wan sani gima pach wang'iyo mang'eny mominano ok wadonje e weche ma Kalonzo gini wuoye. Neno wang'iyo ni kaka jakom dhi nwang'o kom mar AUC, nikech jakom ne jatendwa. Sani pachwa te gine moko matindo tindo mag ni mag Azimio wacho mag larruok matindo mag pacho kagi ok wadon wadonje nikech pachwa te kaka jo ODM mabe wakoyo ni mondo jo Kenya boriwre kodwa en ni wang'eyo ni ere kaka jakom, nikech sani wan gi awi mo matin ni jatend piny oyie omako lwet jakom odhigo mbele. Nyaka waore kaka jochama mar ODM
mondo wuodwa kendo jatendwa Raila Odinga onwang' thuolo mar bedo jakom mar AUC. To ka dipo ni wadwa be nochoko dogo wariwore Kalonzo genie weche moko matindo dondi ma kor gweng' mar Kwenya ka tok dhi konyowa. Koro wana joma pachwa te wang'iyo Addis Ababa kucho chode e kuma pachwa nitiere. Odu widi ka duokie twak okinyi ma kawuono wang'e ni kato bedo ni Rigathi Gachagua ne ogola e apisi kaka jalup jatend piny Kenya. To jal mano kao kare kaka jalup jatend piny Kenya en Kithure Kindiki. To wang'e ni Kithure Kindiki bende wuok e gwego mag masawa mar piny Kenya. To Gachagua bende wuok e masawa mar piny Kenya. Gachagua koriwore kod Kalonzo. To wang'e ni Kindiki nitiere kod jatend piny William Ruto. Ma bende seche moko ilieko ni Raila Odinga nyalo sire lwedo mane yiero mar 2027. Mano kochopo e yiero makono. Kata kamano pod warito neno gigo mabiro timore. Kindiki gi Ruto to Kalonzo gi Gachagua. Jomage manyalo yudo kura mathoth mawuok e masawa mar piny Kenya kalure ni sani ema wanyalo wacho ni gitemo align yore mag siasa. Dwani mondo wang'e ni Raila no puonjowa siasa moro ka mar coalition building. E thuolo mar 2007 ne wan gi moro maniluongo ni Pentagon. Noting'o ji 5 maniluongo ni kingpins. Mano e siasa mwasedoke mwadonje. Gimoro mineno ji okete geno joma ok dwar president ni Kalonzo ni kia koriwore Gachagua to nyalo bedo anything. Dhano mineno ma dhako nyuolo ni ene uso ni geno mar dhi e pole momiyo wadhi e kanisa. Geno mar Raila nyalo bedo president manomiyo luo lowe. Ng'at mok nyal bedo anything kaka Gachagua onge ng'ama biro luwo Mount Kenya. Namba 2, Mount Kenya osebarore west gi east nikech ng'ama iluongo ni Kindiki. Ok idhi nyiso Jameru gi Jaembu magin minority nikech ogol Gachagua koro giwe wuodgi gidhi gi luwo Kikuyu. Unity mar Mount Kenya osebedo higni mang'eny nyaka ne ndalo Kenyatta. To unity ni en joma yude gi pokne gi gikeni mag-gi gin jo Mount Kenya East. Gin Kikuyu to be precise. Omiyo ng'ama wuoyo kamano giwuoya nikech gombo mar chuny. People tend to luwo chunygi kar luwo pachgi. Samoro chunyi gombo ni ma otimre. Mar 2 awinjo wach moro kama dwana plug in. Wach joma tindo ni. Adwana nyisi joma tindo gi ni ne gidonje gir joma tindo no ging'e wuongi. Wuon joma tindo ni ema ne neno koriembe ticha. Gini no pangi ma professionals no bedo hired. Mano tigi gi miluongo na artificial intelligence. Mano yudo the demographic group mane nyalo carry out the coup. Makosa mane gitimo ne gin selfish. Ne giparo ni kech joluo no osegore gi the president e ng'anyo mokalo gi kura mokalo. Wawegi oko wadhi adhiya kendwa mondo kik chiemoro gidwar ni ka wasekawo loch to wapogne gi gimoro. Kanye mane gikose. To dine gin corporate Raila gi ODM early in this game. Aparo ni kawuono di koro wacho wach mopogore presidency. Kane dipo ni Gensis gini ne organic gimochakore achaka kendgi. Chunga Raila bath Ruto ok do tieke. Kech joka nose wacho ni gino giwinjo dongo giwinjore kendgi. Gin gionge jotelo, gionge party, gionge gimora mora. Ang'o omiyo jatelo achiel kuchung' to giringo magilale bobel tenya kama kure. Omiyo wewe udonje gik ma ok wang'e tiendgi kuma nochakore. Igeni ni kidhi e liel kaka en jasiasa. Tinyalo winjo koko moko chakore kona chato ji donje ji te. Joma donje gi ok yane joma ne ni e kona kano dhi othiedh gotieno mogony. Koro gin gidonja ni wakwere kabisa. Ikwere ti kia ng'ama nochako gino. Gir Gen Z ni ji odonje to gi kia weg gini manochake. Jogi endi thoth gi ok winji dhok miwacho Mount Kenya. Kadine gi chik itgi speeches manotim Limuru 3. Dine gi ng'eyo wuon Gen Z kuma nochakore gi gima ne idwa nochiw kodgi. Jowuoyi gi obet ka tok gi ng'eyo ni mondo ne chak gi miluongo ni Gen Z Revolution. Ng'ama iluongo ni George McGoy man chief of staff e office mar DP no kuongo gol Motera ambassador. Ng'ata mane nyinge chakore gi office no gol te modong' mana ng'ata achiel to en nyinge nok chakore gi Ruto no jalu. Ong'e gik matimore kanyo. Moter. Kachako biro ung'eyo ni mysteriously ng'ama iluongo ni General Ogola no bedo maonge kodwa. Ma wadhi.
to ukung'eyo ni nochik ni kogola wuok to ng'ama donjo Jamadhira. Gima ne igeno ni ka jo Gen Z ose breach parliament to gi breach State House, to naturally the army takes the president for his security. Army no koro ng'ama notelo ne. To nikech they were unable to breach State House, mane mano ginore. Uparo ni bedo jalup ker Mombasa notimore atima ni nodhi riere kono. Gini no pangi mando bedo kum mane dhi succeed chieng'ono. Makosa mane gitimo ne giwejo moko makioko. Ing'e ni piny Nairobi ka jaluwe manyalo dhi e street, jomodongi to dhi mana koluongi gotieno chulgi. Kane isewe jaluwo ke girino kama dhi e onge, to ne gidonje e gikone. To kane jatendgi yodhi ochung' ma gineno but Ruto, giwe gino gore piny gi kanyo. Omiyo kanyo to bende nyaka wayie gi Raila Odinga ni dino wek bire rescue mar sirikandni. Sani di koro edha pod wayware koso di koro wachiegni loko regime. Omiyo mana dwaro ni mondo wang'e. Awinjo ka uwacho ni sirikani wacho ni ndiko ji tok ndik ji. Chakra sirikand Jomo Kenyatta nyaka chope mar Ruto. Mar Ruto ni kende mosendiko 90,000 teachers in 2 years. Onge mora mora. Omiyo wawinjire ni ndiko ji tinyalo ndiki, to ok wanyalo ndiko gite nikech population odongo. Wan ndalo mane wasomo, pok itieko exam mar nidhi graduate go, pok itieko to iso kelni barup tich. Ka in japuonj TSC oseoroni, ka in engineer yudo samoro Kenya Power osebiro moroni, ki in BComs banks osebiro, ji ne agi barua university kidok dala. Iting'o sanduk to barua bedie buombi. Tinde ok nyalre nikech population nodongo to dongruok nodong' chien. Dongruok nodong' chien ni ung'e joma nodong' kode. Omiyo wawinjre uru ni wang'i mi Ruto thuolo mondo ti kako tiyono mondo chieng' moro wang'ad buche kutieko igni. Kumiyi exam mar 3 hours to after 1 hour ikoni ni rem, mano be ok ber. To wach mar ODM onge sirikal ata yien ODM to nyalo bedo ni onge sirikal. Adwa ni mak paro no gi kanye wach mar ODM no monde mar mondo mi wakaw yueyo madundo gi sani. Nyisa ni onego bed ni wakaw yueyo madundo. Kwa duogo bang' yueyo tibo bedo kileronwa wach mar ODM no. Nyakara Mugia Jwang' yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani ka waduogo to wadhi mbele, kik idhi mabor. Umepanga matumizi ya hii pesa? Kuna school fees imenilemea kidogo na kwa biashara yangu nita boost. Ndio hivyo sasa, ndio cheki yako. Yes. Unazambia nini watu nyumbani juu story? Waendelee kucheza hii mchezo, ni ya ukweli kabisa na wao watashinda. Si hata wanaweza shinda. Yeah. Na kwa hiyo story na kuongezea hapa goodie bag. Hata tuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Ndio wao pia wajipange. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, skari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Rajveer Singh Babar, we monda nyisi adiera. Ingeni en kaya ke kata muropi. Eri kaka nanyalo loso carrot halwa. Onge wach. Ng'ama orogi? Wan gi mogo, olayo, galot, to kendo wan gi list moting'o chiemo 56. Koro inyalo chako tedo chiemo go.
Tibet king'eyo maber ni chiemo go duto itedo ni welo modhier. Naivas is more than a supermarket. It's your home of freshness. Your home of the best deals on electronics and so much more. 60% off this November. Deals Kikwetu, brought to you by Naivas, home of deals. Kama ungependa wimbo wetu ameniweka huru kweli, iwe sikiza tuni yako, ni rahisi. Bonyeza *811 *500#. Na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote. Nyakwara moga juange chenro mar tie dero jumani wadhi kelo ni jangolo mar juma men Papa Noel wadhi ng'iyo history mare to mane mogoyo nochako kure to biro nang'o Kurka ngulu makwe mayom akili selection kakidware yani mag rumba tie dero kae kaka pile Aboy handsome woman da wegi DJ Small pile ka pile wangisi ni kete manaka Are you craving an unforgettable adventure? Discover the magic of Asia na View Travel. From the ancient temples of Vietnam to the vibrant streets of Malaysia, experience the beauty of Bali, the futuristic charm of Singapore, and the cultural richness of China. View Travel, your passport to unforgettable experiences. Tembelea Asia na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo Nyakwara Mugia Jwang mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar Opiny Okinyi ma kawuono kama ntiere kae kod yawuot Luo adek manodoyo widi jasiasa Jacob Omondi Okil kaachiel kod Victor Oindo janon weche mag siasa. Kapok wadhi e yueyo Odoyo widi mulo kara wach mar ODM onge sirikal kose ntiere sirikal to bende pod ntiere riwruok mar Azimio makoro nyaka sani be Azimio waseneno ka mana Kalonzo gi Eugene Wamalwa ema otelo ne gisani. Ing'e ni Azimio en gir ODM. So wach mar ODM wuok koro kuogno onge. ODM Azimio en gir ODM. Kalonzo to apane otugo moro kanyo. To wach mar ODM ni sirikal kata ODM ni onge. Nyaka wang'e pogruok mane kind ODM gi kind oganda Luo. Mar ariyo awinjo ka jomoko wacho ni jo ODM nomiyo UDA experts mondo konygi e sirikal. Joma noyiere sirikal go gi duond President William Ruto kendo gi duond Raila Odinga. Raila Odinga ne ok ochiwogi. Nokwer ni en ok ochiwogi bi pok omiyogi kata thuolo mar dhi kuno. He can only wish them well. Omiyo Ruto ema noyiero ni e piny Luo ka ere joma beth madang' konya tich. To nong'iyo weche ariyo. Ere lemo magimaki party to ere joma beth. Noneno Opiyo Wandayi gi John Mbadi, joma riek kabisa. Opiyo Wandayi thuri kucha winjo mani ochake ni intellectual. To Mbadi bende kiwinjo kawacho weche mag pesa, tikoni ng'ama riek nika. To Ruto ema noyierogi, ODM ne ok ochiwogi. Mar ariyo wan kaka oganda Luo, wanie sirikal. Gimomiyo wanyalo bedo maonge sirikal onge nikech ma sirikand Kenya. To wan jo Kenya. Onge ndikruok mwachak wabedo go gi sirikal ma marwa kaka jo Kenya. Mar ariyo, kidonjo sirikal, idonjo sirikal kiluwo yore adek. Inyalo yieri, inyalo gweli ma nomination, inyalo ndiki e tich kaka ondikane. Weche adi? To ji te nyaka mane siasa gi maonge siasa, ji te dwa donjo sirikal. Kiyudo thuolo mar donjo sirikal, kik irit barua ni wadwa ndikre.
mana kaka nyako maber to kiyudo wuoyi moyie nyuomi tigombo janyuombo we rita arus obi otim kudak kata ka ok otim be onge biro mana nyuolo wuoyi an aneno yuora moro ne ok otimni arus to yawuote tinde jotelo madongo dongo omiyo wan kaka oganda luo ng'ama oherowa mamiyowa lemo madongo dongo e sirikal mamiyowa tije madongo e sirikal maparowa sama indiko ji e tich sama iyiero ji sama ipogo mwandu mag piny sama ipogo resources mag the country mane sirikal ma wantie ok mwandikorego ne wandikorega gi Kibaki 2002 ka chopo 2003 nosegwewa oko makoro kwa winjri to macha nondik moketi gi miluongo ni MOU we agreement MOU no wito oko maka chopo 2005 to riembo ganda luo tema ne sirikal makata tuju no doka gi rang'ere omiyo ndikruok kata onge ndikruok ok ti gima tiyo en ni to keny ma wantie ni be waherore boherwa ing'e ni oganda mineno koro keto wa sirikal ni ema nomiyo yugi obedo interior PS ema nokungo keto chief justice ma jaluo ng'ani ema nowadgi matin mano okelo mos omiyo awacho ni ji onego lugeno ji onego lu joma tindo mantie kuma dhiye okelo mos ng'ani ema noparo ni jaluo nyalo bedo jatend jolweny teme Kenya ka en ema noparo ni jaluo nyalo bedo attorney general kendo minister ma finance kendo nyalo bedo energy mago gik mang'eyo ni kata ne waloga Azimio ka nwadwa locha kombe bila ok dwa yudo omiyo ng'ama dwa nyiso jaluo no chako wuoge kenyni odoge dhier ochalo ng'ama nyiso jakanisa ni lema to polo to kik yie donje koluongi omiyo nyaka wayiere ni wane sirikal kendo wabiro bedo sirikal ni wayud gikenigi emomiyo gedni moko nigi mwandu makwadhige yiero to yombowa nikech wakuno sirikal to joka to yako omiyo wambe sani odwa yako kodgi unyo kwa unyo nyaka 2027 kwa yudo ni rute madhi loyo kako dhi loyo ni wachakwa dhi kode mondo joluo bede dhano iseneno nyaka mbele ni rute madhi loyo Gachagua gi Kalonzo bende pango ka coalition ma wantie ni ema ne walogo Kibaki 2007 makata ji noyie nyaka joma ne ni kor Kibaki noyie ni loyo to ne waloyo mae ruto muduogo ni mano kiwacho ni coalition mane ma wacho ni nologo 2007 ang'e ni ok ichiga iti ahinya to wach coalition midhi kawo loch 2007 ni osewache moseikore makoro wuok mondo kata Raila tika yiero mar AU ni to ji donje coalition no nikech neno UDA ni nitiere ji mang'eny ma bende ok support president koro president biro kode to wambe wa koni to ji riwore coalition adi achiel jomineno lando bura mar ODM onge sirikal gi gin jomoluor ni ka ODM oriwore gi sirikal to nitie jomoko ei sirikal kono kako doyo widigi ni ok gidhi yombo gi yiero gidwaro akwede mago jo UDA we giuru gonwa uru kura nwadhi e yiero moro higa mokalo ni ma jo ODM riembo jo Azimio to Azimio ma Raila chungo Raila noko chungo ODM giriembo gi ok gidwargi nikech ng'ato dwaro mana mare na dhi MP odhi oyiera adhi MC odhi oyiera adhi governor odhi oyiera emomiyo waikre kamano mondo wadhi uru oganda luo wadong e sirikal mondo jothuro oyud tich samine na bet go kani thuro kuchocho Homa Bay kende ka higa ni orumo wadhi bedo ni wasespende 2 billion e weche mag pi kendo next year nyase loso gi badi wadhi yudo negi pesa makore lach mondo tiek go pige modong kuro mane tier bede sirikal kamba dio mako tung wach pesa ta anago wach pika donga dhi ire tip kolo pesa tiloso go pi to ini dwaro chako goli sirikal uchako bed maonge pigni kenda par aneno ka Victor indi nyiere kinde mane Victor awe ni wach amor kabisa gima na dwaro na amor gima osiep na mheshimiwa Wede wacho to gima daer mondo agole pach jothurwa en ni gik mwayudo dala kucho ok nikech mheshimiwa Wede ni mheshimiwa Wede no dhi wuoyo gi Mbadi wayudo gi nikech luoro ma jakom luoro ma sirikal ni luoro go jakom to kaka koro jakom okelo joge e sirikal ka emomiyo gik mang'eny mabiro no dala kacha ineno Owede en chiema nikech ne sirikal oseparo ne gimo matin ochamo nano ka wang'e ler maber embe en wuodwa kendo waere kabisa kendo wageno ni kata ka diponi ka paro ma in go mar ni wadhi loso coalition gi UDA otimore mamano to nyalo bedo paro maber nikech mano ka wang'iyo rembwa gi remb jogi ok bor ahinya
gi Nilots kaka wan. Kodhi otimore ni waloso kodi coalition. To wadwon wabed gi moro achiel. To gima samoro beda kwai en mani king'ama tiyo ne sirikal to samo nya bedo matek mondo itim. Ten ni sani and asewinjo kitemo wacho ipako Raila Odinga kabisa nikech mano e jatendwa. Kwa yiere ni gigi te gin gik mitimo nikech Raila Odinga to wadhi adhiya maber ineno. Kato wach machielo maba nyalo chaka wacho ginene. No se wuoye wach mar Gen Z ska. Mathin kabisa nikech saa ok marwa. Adiera mar wach en ni wan gi generational change mabiro. Maka kaki wache ni jogi notiyo gi AI mokawo advantage mar joma tindo. It is true ni okinyal ignore thuolo ma joma tindo dwa kawo mar telo mabiro 2027. Ng'ata masani dwaro telo nyaka ng'e ni joma tindo nigi space. Joma tindo gi gin joma osomo to gionge tich. Joma tindo gi gin joma tribeless. Gin joma gineno ni piny ok otelne e yo maber. Emomiyo ka wadhi mbele ka to leadership keda neno kata ka ineno ka nomiyo ker President Ruto no odhi mowuoyo kodgi e Express nikech en oseneno ni joma tindo nigi duol o gin joma inyalo ignore in the political space basani. To kendo election mabiro 2027 kata nikech sani wang'eni 80% of wajumbe mar ka almost 90% actually dhi dala. Jomi dhi yier kaka wajumbe dhi bedo joma tindo nikech mano e kuma Kenya koro chomo. Kech joma tindo no ni mage joma nyalo address issues ma affect joma tindo ma Kenya ka. To joma tindo gi wanyalo wacho ni sani koro chunge tok jomage Jacob Karwa Ketwak nikech adiera nwaneno ka tok ng'anyo mag Gen Z mane koro bede pacho kae ne wach ni joma tindo nowuok oko kar romre margi mar mondo mi gikwed paro mar chik mar omenda mano mahigani mane gikone owuok oko. Kata kamano sani koro Gen Z gi Kalonzo kaachiel kod Gachagua bende lombogi mar mondo mi gibede tok Gen Z gi 2027 gibiro bede tok jomage Kalonzo Kalonzo gi Gachagua kose Kindiki gi Ruto. Erokamano Joyce, adwa wacho gimoro kae. Mokwongo jatenda ni adwa nyise ni wach ka Gen Z ne chakore na involved na play part mar kwa chako about the finance bill. Actually wachako strikes nikech finance bill. Nwaonge gi issues mang'eny kia cabinet kia ng'wa makoro duogo timregi. They said politicians makoro mheshimiwa ne wacho kae DP gi other people negi kawo advantage of a process manose chakore. Initially ka wachako demonstration our issue was about the finance bill and it must be withdrawn in totality. That was our issue. But josiasa be obede kona kontegi gichako infiltrate kaka ginyalo kawo advantage of already ongoing process. Hapa ni nini eno kata kan wachango pesa kiwan wawegi mondo wa facilitate a few things mane watimo. But being ni josiasa no infiltrate mano be wambe ne waonge gi capacity mar gengo. Actually jo mane nyalo gengo mano ne en sirikal. Sirikal mano nego be ni bede okang mabele gi national intelligence mondo ging'e ni gini dhi timore kowe wagenge yo machalo kama mondo demonstration obeda on the basis of the financial bill. Mano notamo sirikal magino ichopo kama no chopeno ero maber kata marach jakom no biro mokonyo a situation mane already was out of hand. Having said that, kase wacho man, tado wacho niya. Odoyo widi gini gi joma moko, mheshimiwa Odoyo widi gini gi joma moko mane sirikal. Ene munyiso wakani ofisi Rigathi Gachagua. Neni tijo lumo ko to nogol gi tema Rigathi Gachagua ondiko mano kuche. To sama ne Rigathi Gachagua igole office. Neni tiyo kuche 600 mane Rigathi Gachagua ondiko. Adwa ni by the end of this term kaka wan kaka jomatindo ana voice of jomatindo maya kaluo ko ma okawuoe wach waloya okawuoe wach kikuche joluo. Adwa ni leaders wa obedo pio wandai motere energy obio nyiswa ni to joluo di matindo mano kawo mano ndiko sama ne omiyo position mar energy nikech energy nigi sectors mang'eny kabisa. Wadwa ng'iyo ni to John Mbadi otiyo gi influence ne treasury ondiko joluo di matindo e tich. Wadwa ng'iyo ni Odoyo widi e Lake Basin Development Authority otiyo gi influence ne ondiko joluo di matindo e tich. To wadwa ng'iyo ni to PS Omolo is in charge of interior polisi adimo donjo nikech wang'eyo mano oro jode ndalo mano oro jode the late ne nitie
mane jaluo itinga tinga gi pick up tidhi olo do get makiganju kanisha to ongo mana simo we jogo donje iye kanyo wadwa neno no muolo be nyalo timo gimoro jone no tim ami kika uji police kika uji NYS mane kinyalo duogo irwa kaka joma tindo makaluo tich kono wane sirikal ni nikechune iye okonyowa kama an gima nyalo kwayo leaders wa mane iye kacha jakom whatever you see eno kwadwa no omendule issues mag internal affairs ka but jakom no sekawa adwa nyiso Mheshimiwa Dowedi ni onge Ruto ne onge gi capacity mar yiero wandai mabed minister mar energy ka jakom odagi kata ka jakom ko yie kata wandai no mokwongo do ko yie ka otijno mbadi the same you the same oparanya the same ko gima timore kae ni jakom emano yie ni jok mano gole odiem golgi gidonje sirikal ge kon sirikal to koro nyaka sani rowere mag jenzi ochunge tok nga kose wan sani kaka joma tindo wakunga wuok kaka dhodwa makaluo then kura wuok kaka jenzi ma Kenya dhodwa makaluo kaka joma tindo wadwa nyiso jo siasa gi jotelo ge mane sirikal ni kochopo 2026 kikubinwa gi narrative moro ne sirikal marwa ka wan we are not part of that sirikal maruno biya gi list mikono ne jokama anto ncho mi alek besin mod an yude ma sendike tich gen yude ma chako kama nyiri gen kama chuo gen kama kwa confirm mano Dowedi kidwaro MP makasepol an mana ka bondo kacha debani abu go ni campaign motegno kabisa wanda ibo temno kamano bado temno kamano gino temno kamano about the nationwide Gen Z ma Kenya ka wan sani pokwa make a decision ni wado bedo banga in 2027 actually sani kipenja tabo nyisi ni Gen Z wish kata ni Matiang'i nyalo biro kamora mora miracle moro nyalo timore ni Matiang'i kijana moro ma yakisicha obi to chung Matiang'i mane minister mar interior obi ochung kaka president wanyalo support gimomiyo enia ka jo ng'eny wan somo Matiang'i ne minister mar education Matiang'i notieko cheating mar exam ma eni manya e Kenya ka mana ka skunde mano machala Lansgate ne manyo mana kogol Matiang'i kanyo otere docket mar interior Matiang'i as a minister of interior na wanyalo neno kana nyalo dhi nyaka school sama ji timo penjo odhi nyaka school even before openjo principal ni apenji mai kama nyithindo ninde to unga pesa nyiewo go school bus pesa monego ang'o mano moni nyiewo loso dormitory instead of nyiewo school bus waneno nyaka institution ma Matiang'i odhi e classroom to penjo nyithindo no tingane science textbook mantie to nyithindo tingo science textbook abich to lesson ma science monego bede the be to penjo principal ni japuonj ma science kai ni japuonj onge nyithindo se puonj science for how long nyaka ni japuonj se biro diriyo kende that is a man wadwa ng'ama is hands on ng'ama committee to implement gino monyalo dhi kata kien modhi ongi and sani nyamo wa believe ni nyalo timo mano apart from Raila Odinga Mheshimiwa Dowedi wacho ni kuro sano city okonego ne waluwo ng'ama wa believe sani kaka joma tindo ni nyalo timo mano en Fred Matiang'i kech waseneno kanitia chila ya dik mosetimo another person madwa nyiso jowagi ni be kata kaponi wan gi jakom ni en ka hecho dhi UC kik gi underrate the factor mar joma tindo e siasa masani and most leaders wa makaluo anadwa bedo open kata mana gi jakom ni ang'eyo ni factors mang'eny nitie kendo ji gore iye kacha kabisa but nitie gimoro makigigno kigigno this young man called Babu Owino that young man akia lakini ingeni juogi mar siasa be poga kumji na neno kata uma be to kanga dib kata matena Jacob wacho ni loso e loro were matendo ma jenzi ma joluo ka chel ko jenzi ma general to jenzi ma Kenya kai dong besani waseneno ka osechak tikod geyo marach gi jo siasa nikech adira kwa wanyalo menya chela ria dek jenzi mane gin vocal ahinya e kinde ng'anyo mago mag rowere mag jenzi sani waseneno ka nitiere jo siasa moko momako gi nitiere mago ma nitiere tok jatend piny nitiere mago ma nitiere tok jo ODM kachel kod kata Kalonzo itiyo kodu marach Joyce adwa kunini number 1 nyaki he accept the fact near during Gen Z's demonstration samana watimo demonstration nitiere leaders moko mano bedo abducted mago jok manene sirikal by then kako Mheshimiwa Dowedi gi oknyal nyiso wani tang'omio ne gi abduct gi
Yet the president magi support no promise wani gik mane uru timo kata regime mane uru timo chon ne ok dhi timore sani. Adwa nyisi Joyce ni ng'ene sirikal ni ema ji osenegie e yore ma ok oriere tir maloyo kata sirikal Uhuru Kenyatta. But jatend piny masani nochiko wani en sirikal ok bi chalo gi sirikal mokalo cha. Gima be nyaka ing'e Joyce ni Gen Z notho mang'eny makata AG nodhi e parliament munyiso member of parliament ni ok onyal account, ok onyal golo the actual figures mag jok manotho. But this government Mheshimiwa Dowedi gi support bende pok obiro mo compensate jok mane ginego innocently nikech joge notho innocently. Magi ok jo siasa moko man gi kombe moko minyalo wacho ni nitie gimoro mane gitetea. Government nowacho ni gidhi compensate these families. Nyaka sani onge family mosewuok ayanga mowacho ni otimre nade ochule. Kata kamano itiyo kod Gen Z marach kaluwore ni sani moko osemako tiend josiasa moko kosepod gichung' achung'a kigen. Gen Z gima timre niya jok mine nomako josiasa moko go gibe gimanyo mana yo mar ginyalo dak go. But kochopo 2026 2027 we will make a decision. Gimanyone mana higi Mheshimiwa Dowedi ne wacho kasani ni ke oluongi e sirikal kikirit barua kuonge donja kasto barua bi bag kapok wadhi yoyo machielo Dowedi ageni nitie gik mathoth ne dawacho wach ni tek manade ukone joluo mane sirikal onyiso joma gindiko. That is what ji 1,000 mane Rigathi Oka ne ujo ko nyiso jo Mount Kenya. Of course it is illegal, you all know, ni ka favor jo thurwa mandiko to en gima lenga chiemoro buro mana neno gi wang'u. Wabeduru joma tindo to wabeduru joma beth. Ing'e mabeth. Nitie buma moro e buk miluongo ni Ecclesiastes 7:3 owacho ni ng'ama ineno kobet ga ka wang'e ojonyno jony mar wang'e na en beth. Oriawo yaga to kichung kowinj kiwinjo ni hele kare ng'ani chalo mana kama. Nitie legal issues e jomindiko go. Kawuono samwa bet go kani Dr. Raymond Omolo kawo nyithi luo 600. Nitie Tom Mboya University of Mabei ipuonjo gi German language kendo ipuonjo gi German laws magibiro wuotho gi streets of Germany ka gitieko kaka gin 600 no te gidhi. Mano namba mokrom kata gi mane Tom Mboya otero America. Mano namba mokrom kata gi mane jodo ndike police. To kata mana mindiko ka kata mana jopuonj mane ndiko gi ka ok en mana kama ikuodhe wach bade ni kanyo maduong' kabisa mondiko to kinyal lando ni kore dhi rally kata yoro doyo wede ni dhi land notimo ing'e ni mano is illegal. Mane neno koriembo ng'ane tich. Omiyo un kudre ura kuda we uru pengo gimoro nikech to kaka ing'e ni nitie ng'at maniluongo no Jode go yugi ne gitiyo gi katiba machon cha ne onge checks and balances mang'eny. Omiyo nonyalo kawo lori moter Kiganjo. Sani ok ditim mano. Ni neno ka jomoko notemo ke arika noduogo gigo tema onge ng'ama noyudo tich. Omiyo nyaka wang'e ni koro wane katiba manyien makoro tiyo. To e wach mar ni kona ni jakome manoyie mondo ndik wandaye gi mbadi mano tadier. Jogo to rute manoyiero. Yie to noyie ni mondo ndik jo ODM. To ng'ama ne yiero ng'ama ndiko to en President William Ruto. An sani an jakom mar Lake Victoria South Waterworks. Lake Basin naseaye. Kuro kanyo tadwe na kony matin. To winjo kwacho ni Gen Z poko wacho. Gen Z gionge gima ginyalo wacho nikech nonyiswa ni gionge leadership, gionge political party, gionge kabila. Gidhi wuoyo gi dhonga ka gionge gimoro. To gima nyisi ni en mana ni jogo no gali ni kia. Gen Z had very clear leadership, fund resources and jomane back gi. Emomiyo ne ginyalo wuoyo, emomiyo nyalo keto demands, emomiyo ne ginyalo refuse requests, emomiyo ne ginyalo loso chenro e Uhuru Park magidhi rally. Ipani gigi nyalo tim ka onge leadership. Kikugalru unu jopodo joma tindo. To gigi matiangi menena timo kama ka iluongo ni public show, talking to the gallery. In minister nyalo wuok ni dhi e bedroom nyithindo ni dhi penjogi ni to unindi ang'o. Nitie officers e buoi kanyo monego dhi otim mago. Policies teach minister ok inspections. Policies ni gima kama nyaka tim, rules mag dhi school en kama, gate nyaka ket ka, windows nyaka bed openable from both inside and outside easily. Mage policies ma minister onego preside over maketi tok ni imbi wuok ni mondo jopiny odhi oneni populist politics. Wach mar abduction to dwani mondo wae otindu joma dongo. Nobody abducts anyone. Police only arrests. To ing'eyo nitiere joma ng'ama nobedo abducted. Say example Willis Woodluo Mos kuom thone. Mache ng'ama nobedo abducted gi jonjore modhi onegi.
kata thuolo mane pok Ruto bedo jatelo, abductions ne timore gi jonjore to police ok abduct gi arrest. En mana ne ginyalo arrest ng'ato illegally, ng'ama ok onego bed arrest, mago timore to police arrest, kendo kuma gibedo arrest no iyudo gie. To compensation mar Gen Z bed ban udhi e mos. Nikech kibro dhi penji ni to samane udhi e street no udhi on the strength of Article 37 mawacho ni you go and demonstrate peaceably and unarmed. Sama donjo ka aneno kuketo video moro ka makite bare kind police gi jopiny go. Police ka are outnumbered 20 to 1,000. How are they going to defend themselves? Na neno ndalo moro jafwambo moro ka nogo tiende. Nduru no bedo. To police moro no Uganda no koni kidwa ni mondo ibed safe kama ji ng'anye. It is a battlefield. Muting'o jo ng'anyo, muting'o police, muting'o jofwambo. Ji adek gi moro ka moro nigi equal chance of hinyruok. Kake jafwambo kidwa cover ng'anyo, bede side mar police ng'anyo ni kocha. Koro bunde dhi kocha in koni. To kidok ko jo ng'anyo nidwa ni manye police moro matimo marache go picha. You are taking a big risk ibro hinyori. Omiyo act moro be nokel kama chiegni ni ng'ama oduongo ng'anyo ema bro deal gi the damages mag ng'anyo. Ang'eni mani ng'eyo. Kikwa wuondre. Ng'ama bro bedo compensated akweri onge. Kata mano ng'anyo 2023 ka ng'ama bedo compensated onge. Nikech breaching parliament is not part of ng'anyo ma the constitution envisage. Throwing stones, wango Phoenix House, wango ginene iluongo ni Ibrahim's Mall. Mago gik mano joma notho ne jo ng'anyo nego ka gititie iyiero gi nang'o. Awinjo ka gikelo excuse moro ni ng'eyo ni nitiere jonjore mano infiltrate. It is now you people emonego gane to jonjore go ne gin ng'agini. Nikech police to romo gi jo ng'anyo. Gikia ni Gen Z Gen Z bene ok odhi ka police wacho ni wan jo Gen Z koro wadwa ng'anyo, wan ng'ane. Gimbe gikia gi jo ng'anyo idilo ka jo ng'anyo. Jonjore ma wang'o udi idilo ka jo ngaruji, jo bakidi idilo ka jo bakidi, jo muk parliament idilo ka jo muk parliament. Omiyo kudwa ng'anyo to somuru jo Catholic sapotith. Jiwuotho mos mane ng'anyo ma constitution envisage. Mheshimiwa Wedi, don't get away with this, let us not we support an illegality within the police. It is a right. Police tichige ng'anyo. Oken golisasi kata ginene kata manadier kata goji manadier. Actually tichige ensuring the security mag jo mang'anyo go to wherever destination magedwa kata gi bakidi tiwegi aweya kata gi muko gate parliament tiwegi aweya. Wang'eyo ga ni gima kelo ga bakidi no en sama nikech police wa Kenya ka they act unprofessionally. Gin jo police ma ka gineno ji kochokore ni to gise babati ya gas makata gima jogo timo. That has been, you know, police is supposed to act. Koseneno ka uchomo udwa dhi muomo valuable goods in a shop, they're supposed to block. Mheshimiwa, before you join the government, attempt mar blocking no ema koro wang gas bare. Mheshimiwa, before you join the government, kapod in code wakoni. Ninge maber ni onge samora wama ni wanyalo timo maandamano. Kata bed ba peaceful, kata wadwa bet mane university way, kata wabete ndara, kata ke jakom geni. Ma police ne koso mar baya tiya gas kuomo ma kata timo timo. Kusebede ndara. And that is a anga tero nyathina hospital. Police nyaka golu ndara no. Kudwa ng'anyo ma peaceful. Uhuru Park lach. Du bedo Uhuru Park kanyo uwer tuchiemo to mabaso. Kata kamano bende wang'e ni nitiere chik moro manogol ni police okonego beni tiyo gi tiya gas kachiel kod kata bayo yes. Ne joma ng'anyo. Okwanyal inano mheshimiwa. En gima rach ni wa support police brutality. Iwinjo sama no neg ng'amano abduct Willis. Police ma Kenya ka. Ng'ama wacho police brutality. Police ma Kenya ka. Bende ng'ama wacho police brutality. Mano dongen kalure ni gin bende ne gin tiere kod rakruok moro go bende. Kaka jo ng'anyo gi noketo police. Police ma Kenya ka respect human rights. No ng'anyo right to peaceably demonstrate. The same way yan mano kadhi ng'anyo police must protect my right. Ipani ji adi moketho business gi joma no wang mo to that we right mandate joma no wang joma ne jo ng'anyo wang buwe right gi to Phoenix House mano wang buwe right. I remember very well. They should be compensated as well. Is it the police work act? Yes. We would have had more people dead by Jonganyo. We would have had more property destroyed. The only point mantiere wach no. Nitie chik mar timo gik ma otero nitie joma biro e ng'anyo peaceably.
Kadiera mar wache ni nitie jomoko njore moko nyalo donjo e ng'anjo ka. Tij police en niya. Onego ging'e ni to jok mang'anyo gi jonjore go gimako gisoe e ang'enge. To police ok nyal nywando jomobiro mabe pigania mabe 50,000 people to un police pira reyo. Tijien manyo jonjore jogi. Manyo gi me mane tigi mondiki ni. Wakao yeyo mar ariyo mondi nyakora moge jong wakao yeyo madundo kwa duogo ote magi benda bro bedo ka somo kik idhi mabor. The home of discounts inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart. Then select Mama Safi. Lipa na ukisha lipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Rajvir Singh Babar. We munda nyisi adiera. Ingeni an kaya ke kata muropi. Erika kananya loso carrot halwa. Onge wach. In korido wach ni mama kia kata muropi. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Machiegni kendo nyakora mugia juang mondo wadhi mbele kod twak marwa kata chenro marwa mar piny okinyi makawuono. Asingo ni nabo bedo kasomo moko kuom ote ma uchwalo no okinyi makawuono. Ote makamago abo bedo kasomo gi achiel kachiel. Ote mokwongo kanyo kwa nyalo yudo mano ote mar Ruth Nyathi Ochieng. Wacho ni siasa Kalonzo to tinde wang'iyogo. En olinga olingo ga tiende achiel e pi. Opimo go tut pi. Kirango kata jomaluore, most of them gin political rejects. Odhi mbele kwacho ni ji kaka Waititu gin joma ne oserumo politically. Kochako mederi gi ji to koro girumo chuth. Lungo Gachagua ya Azimio ok dhi bedo mayot nikech podi nitiere jowasike ma podi nitie Azimio. Gima Kalonzo nyalo timo en luongo Gachagua e Wiper nikech rigiji onge chama. Onsaka ni Joyce Pejna jolony ni chutho Azimio en mara jomage kisheria nikech gini bago jopenya. Bende oyiene ng'ato donje riwruok moro e kore koselor dhot. To bende nitiere okenge mowinjo jasiasa kaw kapok oriwre gi riwruok mane osebedo sealed. Aluwo chenro ka an Umoja Enako. Erokamano ahinya Ruth Nyathi Ochieng kuom penjo makamano. Ezekiel Manyala bende wacho ni Azimio ilikuwa muungano wa kisiasa. Kalonzo ana haki zake kama mwana Azimio. Vile vile Kalonzo huyo anaeleweka kama kigeugeu tangu awali ambayo mambo zake sio ya kuaminika. Odhi mbele kwacho ni kile tunafaa kufahamu, Kalonzo ni mwanasiasa wa kale na ana umaarufu wa kisiasa. Iwapo Mheshimiwa Gachagua ataamua kumuunga na upande mwingine, Mheshimiwa Raila akose kufaulu katika Azimio lake, basi kutakuwa na kizaza
katika siasa ya Kenya. Tusubiri tuyaone mwisho wake. Erokamano ahinya Ezekiel Manyali, ng'eyo Kiswahili ahinya. Bahati Africana bende wacho noneno waka intiere County 047. Wacho ni ana yie gi Odoyo Widi kaka oleronwa weche mane otimore e tok pasia. Odhi mbele kowacho ni mar ariyo an okane yiengni mora mora maponi Kalonzo Musyoka kod jotelo mamoko mapacho kae kama oting'o mane en jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua biro kelo yamo mapek mar siasa. Mar adek, wan kaka joluo onego wabed gi mor nikech Raila Odinga noneno ni kodhi AUC to owe oganda luo e sirikal. Koro mano doko mor mara kaka jaluo kendo kaka oganda luo. Mar ang'wen, owacho ni an gi pacha, aneno ni riwruok mar siasa maliet mokalo e pacho kae kaka notimore higa mar 2007 koro onge lokruok mora mora e pacho ka mabiro timore e paw siasa maduong' kata Kalonzo los riwruok mar siasa pacho ka. Orenga Namgor wacho ni Odoyo Widi wuoyo miweni ento and so immune to police brutality. We have witnessed a number of politicians who were once more powerful but later negi face police brutality magi yuaka maloyo jomoko. Wacho ni wechieng' moro omuome obiro yuaka. Ya mago moko kuom ote majoneno magwa chwalo kinyi makawuono. Kata kamano Ruth Nyathi Ochieng' openjo moro. Penjo makamano dagom mar chwalo ni Jacob. Mano kotudore koda kaka ng'ato nyalo donjo e riwruok. Siasa. Coalition. Yes. Aparo ni achiel kuom yore ng'eny mar donjo e riwruok mar siasa nikech ka ionge political party kaka sadi Gachagua, former deputy president, onge political party, no gole joda no se gole. Koro sadi en partyless. Koro nyiso no nyalo decide to register kaka ordinary member mar Wiper, kato register kaka ordinary member mar Jubilee, kato register kaka ordinary member mar DAP Kenya. Mano kotimo to riwo sedo jalo Azimio. Ena member mar Azimio nikech parties ma mention go ni Azimio. Nyiso ni koro bobeda member mar Azimio coalition. Kata ng'ama nigi party ne nyalo donjo e winjruok gi party machielo to giloso coalition manyien. Koro emomiyo awacho ni loso coalition kata donjo e coalition nigi tie gi yore mang'eny. Kamano. Ato bende ng'ato penjo kae ni Azimio mar jomage kisheria nikech gini baga Victorine. Azimio en mar constituent parties manolose. Nitiere gimiluongo ni pre-election agreement machama parties machalo ODM, Wiper, DAP Kenya. Gi parties mamoko madhi 21 ne obiro wang' achiel oloso gimiluongo ni pre-election agreement. Koro mago members mag Azimio. Kendo gin gi chike gi ni kidwa ni wuoge e coalition no to nyaka ichiw notice. Mana kaka nyocha Mheshimiwa Martha Karua ochiwo notice mar mondo wuoge e Azimio. Ni winjo maler kaka Kalonzo ko ni gin pod kisheria kata gibedo ni chuny gi nyalo gombo ni gidhi gilos riwruok mar siasa machielo gi Gachagua, lakini kisheria pod gin members mag Azimio. Onge chama mopogore gi NAK Kenya mosendiko ne Azimio mondo mi owuoge coalition. Koro gibro bedo members of coalition nyaka wachope yiero machielo kata nyaka constituent parties ndik barua mondo kethi Azimio. Kamano. Aneno ka Kopolo mano jakanyo mar Kupete county ma Kilifi. Beningisa ka ni good morning. Ocho ka ni on the issues of police brutality. Honorable Owidi may be honest but not right. Police ma Kenya samoro bedo unprofessional seche mang'enya kata wan kaka jopuonje diere mane wang'anyo ne ok waketh gik moko to podi kuonde moko ne gibayo jopuonj gi tear gas lit by a lot ni nyithindwa notho nikech police mane support government mane hinyo jite. Odoyo Widi kachiel kod pachi kotudore kod ote mane joneno magwa oro mondo wadhi e topic machielo thulu mar chiegni rumo. Ing'eyo ok onego bed ni Kenya ka wabedo ni gimora mora ma wadwaro to wadhi e ng'anyo. Dalo moro jomoko wacho ni ng'anyo ne dhok ma sirikal winjo. Katiba Kenya ka ma wacho kaka yiero ji offices. To ni kwadwa golo ng'ati office to wan e ndara wang'anyo. We need to pursue a legal avenue. Nyaka walu apaya mar chik. Apaya mar chik no ber.
ingeni ng'ato wacho ni kia ni bende okan immune to police brutality. An mokwongo sirikal asebedi 2 years kende. Atoka kuno kurani 56 years plus. To igini gite aserumo gi police e yore ga kone gi kocha. An kata makose maka ne traffic offense. So wabeda ni wagwenyre gi police kama winjore watudre kama ngeni chik wacho ni police must use necessary force to protect life and property. Koro kangeni property manobedo destroyed in the Gen Z generation. 2 giant buildings set on fire. 6 people died by those arson attacks. Mag jogo. Macha to police idwa not tim nango. And when they throw stones at the police, idwa not tim nango. Nyaneno kaendi kinyiso e chuny town gi media house. Exactly, in fact it was here. Ka ngane ne iluongo ni Jimmy Wanjigi. E mtokane nitie weapons nyaka tear gas. To lawe kuchopo wade to koni police mo plant gigo. To sama ne en town to no nyiswa gigo e kamera. Omiyo wawinjre ni wabro luwo gik moko kisheria ng'ato amiyo gine na winjo ka ji wacho ni ng'ata manolal e ndalo mane ji ng'anyo ti wacho ni sirikal ipani ng'ama noloso ku dongi pano nyalo nego ji mondo jopiny oked gi sirikal. Omiyo nyaka wa think outside the box. Kiseng'e ni sani koro ji ger gi sirikal gimoro amora bedo blamed. Nega ji ti wacho ni sirikal wabadak ji mudho upande bang'i dweche 2 ugolo ti wacho ni sirikal. Ndalo moro no yud ji mang'eny ka no wite riba yala ndalo uru. No ka winjo koko ma winjo kawuono ne. Be investigation akiani no ni mochopo kanye. Omiyo sirikal ma wantiere onge the business of abducting its own citizens machulo ushuru. Kanitie ng'ama koso ibi make, ibi tere court, ibi wachne. Adwa nwa dhie wach machielo mabende dagom mar mondo mi watwage okinyi makawuono kapok watieko twak mara wadong mana kod dakika matin kende to watieko twak okinyi makawuono. Wang'eni nitiere okumba manyien mar thieth mano chako tiyo e pacho kae mano tarik 1 dwe mar 10 mano mahiga ni kata kamano okumba manyien mar thieth no sebedo kod ng'ikruok makoni kod kocha jopiny osebedo kayuak ni ka gidhie ute thieth to pod gikale midhiero mopogore kata kamano ne waneno ka jal mane tiyo kaka jatatije yor kojolo kata acting social health authority chief executive officer mano Elijah Washira ne otere yueyo ma ochuno kata compulsory leave mar thuolo mar ndalo 90 kendo kare ominga machielo kalure ni tude kod wechego mag mibadhi matin mano oseneno mana ndalo matin kende kwase wuok e NHIF kwa dhie shift. Ang'o matimore pacho kae? Nyalo bedo ni kato bedo ni wadbire okuma manyien mar thieth to jigin mana maka lewni magiloko to lokruok bende pok waneno nikech adira jopiny to podi sandore ka bende nyaka sani iseni nitiere omenda maderom bilion 1.5 mano nego beni ochulo ne joma NHIF no kochulo kata kamano ne o direct pesago mar mondo mi odhi e ute thieth moko ma ok mag piny owacho. Ang'o matimore okumba manyien mar thieth kachako kod Victor? Mokwongo en gima lit ni sirikal okokao e yo motegno weche mag thieth mar piny ka. Gimomiyo lit nikech wan gi joma nigi tuoche mag sukari, wan gi joma nigi tuoche mag high blood pressure, wan gi mine manyuol, wan gi jomoko ma samoro kaka koro gwengewa mag Luo Nyanza kocha ng'ato malaria en gima mako ji kabisa to malaria is one of the leading killers. To en makosa nikech kinyalo dhi osiptal to koro iromo ni ok nyal thiedhi ka okitiyo gomenda ma mari wuon. To thoth jowa bung'eyo ni onge pesa. To kata ka ne gin gi pesa ni ko suptende go be onge yath. En gima lit. But implementation mar SHA osebedo gi ng'ikruok chakre kaka ne ochak wachne. Gima ne tamo sirikal beda mos bedo patient mondo mi NHIF otiya nyaka gibed gadieri ni SHA ni koro chopeo e rang'iny ma koro nyalo tiyo maber otama ng'eyo nikech inwang'o ka negi hurry the process to ka ng'eyo ni ng'awa mane dwa chiemo e wachni mano miyo negi hurry the process. Kipacha nonego bende sirikal beda piny to issues weche moko machalo mag linda mama ka ni wawe adhi mbele, weche machalo gine thieth mane miyo jok mane nigi tuo sukari ne dhi mbele, weche machalo joma ne nigi pressure dhi mbele. To ka sa romo ma system oseket maber
transition system makoro ji nyalo wuok e NHIF kadhi e SHA kose bedo complete to koro ji ne move. Koro no bedo gima seamless, kisungu wacho ni gima seamless. Mano otamo Kenya ka. To the same mistake no nyocha no kotibore kata issue mag CBC. Koro implementation is a big problem ma wan go kaka jo Kenya. Gima da kwayo sirikal en ni kapod nitiere ng'ikruok moko mantiere e implementation mar SHA, ang'a mono yiene jopiny otigi NHIF nikech jopiny osebedo ka golo pesa to nitiere osiptende be mang'eny mag piny owacho mane pok ochul NHIF. Ang'a mono sirikal bedo gi ng'uono to mondo oyie jopiny otigi NHIF nyaka sama koro bro bet ni gin gadier ni SHA nyalo konyo jopiny. Nikech en makosa ni nwang'o kaka koro jopuonj sani gin gi medical cover sadek to medical ijapuonj nigi medical cover sadek to pod odhi osiptal to pod otiyo gi pesa ne. En makosa e age ma wantiere ni makisungu lolo ni it is an absurdity in our times. En gima sirikal nyaka ng'i motegno kendo nyaka ne kaka loso wach no ero. To bawuoro ni to leadership mar jo dakteche gin gi wach yango gin da giwuog oko mondo jopiny ma gima jopiny ka giwuok oko ma is one of the reasons ma jopiny onego beni dhi e barabara kata Mheshimiwa Doho ijo ne wacho ni ok onego beni dhi e barabara on everything. Nitiere gik mamiyo ji onego dhi e barabara. Achiel kuom gima nyalo miyo jokenya onego dhi e barabara en niya waonge cover maber mar thieth makonyo jopiny kendo sani ji tho mang'eny. Nyo nitiere japuonj moro manyon wang' ajali kotero osiptal to kaka inyalo thiedhe onge, pesa be onge, sami ichoko matin kamaendi mokwongo oro kuyo na makende ne Mr. Demba mar Siro Secondary. Kapodi manyo kaka idwa thiedhe itero law kode operation japuonj osewito ngimane. En makosa kendo en gima lit ma pok odwaro ne. Koro mano e kaka nene. Jacobin korka kori paro ni serikal nyalo bedo ni ne orikni kod wach ni mano mar Social Health Authority kata Social Health Insurance Fund matiyo e bwo Social Health Authority. Kalore ni dwe achiel kende to kanose sidhe waneno ka koro nitiere malingling moko ni jatende mano Elijah Washira nitiere mibadhi moro mamielo makoro miyo chunge tich. Joyce, adwa bedo clear kodi matin. Number 1, gimokwongo en ni sirikal ni nyaka nyiche chakre nyaka sani gisebedo gi guesswork mang'eny gi tema to ok gin gik ma bedo well thought of kapoko gibedo implemented. Mano number 1. Ing'eyo maisha card nigi keto jaka ni maisha card ni expire kika ID ni expire 2032 kuri penjo to ere kaka ID mar Kenya monyuol Kenya nego bedi gi expiry date. ID is not a passport. Ere kaka bedo gi expiry date. Mano is a guesswork mane gidonjo kato gitimo. Because the other regime ne nigi huduma namba. This regime okelo gimoro ne kia maisha card. Maisha card ni just the huduma namba ko giloke. To weche mag shift gi SHA gi koro. Shift gi SHA ni gima temo nyisi ka ni ineno regime moro moko donjo. Nitie jok moko mamanyo ga yo minyalo kwal go pesa. Nikech inyalo penjori niya ang'o mane rach go huduma namba mano sebedo implemented ma budget no sebedo allocated pesa jopiny no setie ang'o mane rach pok huduma namba pick up tise change into maisha namba nyiso niya you are starting a new procurement, new everything, new budget, everything. Pesa de lalka sani king'iyo SHA ni CEO minyisi ni otere on compulsory leave osetieko mana purpose ne nitiere pesa mane nitiere NHIF mane bedo transfer to SHA ng'ama ne in charge of pesa ni ne en CEO ni iwinjo ne propaganda nitie kanyo ni atini 1.5 billion ola 1.5 billion kade lala ni ng'ani emo chamo CEO ni sani de koro en court de koro the industrial government have hold the apparatus marketing investigation. And that is why I always say awachoga pile ka ni wateme jo wane leadership wateme wabede kaka the western countries inyalo bedo investigated for 2 years kapok ineno police dodi ni ubiro maki by the time maybe roketo pinge lweti kama miteri court the case is watertight ma onge yo mora mibiro bwodo lakini Kenya kata ka wuono ni nigi nani owadu wachagu kinyi ni penjo DPP or drop cases ang'o miyo DPP drop cases nikech cases gi no maka ji makati investigation mora mo setimo onge itero ngate police station for purposes mag PR cause it getting at a police station kacho sebedo recorded itere court onge DPP onge evidence case they collapse because DPP cannot answer questions before a judge
Koro chune ni withdraw to save our face from embarrassment, or withdraw the cases. Angoma mono the Kenyan government and the police, they do get structure much along the Western countries, whereby you investigate a case before you arrest. By the time you are arresting, you have a watertight case. Mainyalo present before a court of law, and finally we can see conviction. Nikechwange ni Kenya ka majority of cases they don't end up at convictions. Kata manajo mokwalo manigi graft. Omiwani gima do wache mar SHA jo Kenya serikal inyo jo Kenya makawaida. Nikech jo Kenya makawaida gi ne chulo NHIF pile kaka dwarore. Angoma miyo serikal keto yo moro ni ng'ama pod ok nyalo yudore SHA. Otigi the system mar NHIF. Nyaka chop sama SHA nyalo cover all Kenyans akendo ngata mane ni NHIF nyalo yudore SHA. To e wach mar allegation mar CEO no otire on leave mondo jo Kenya olal pa jo Kenya ibu redesign to another sector ibu tire kamoro pesa ma purpose ne mana nitie ka jo se serve osemiyo jok mane dwaro pesa mar NHIF osemiyo gi pesa en wachini usiro moro kamano. Odoyo widi pachiko tudore koda chungo eticha mano CEO makojolo mano mar SHA mano Elijah Wachira. Ingeni ako ang'enu ng'eyo kaka siasa liet Kenya ka. Nitiere nyaka joma wan gi sirikal ka to sabotage sirikal ma wantiene. Kendo gitimo timbe moko mamiyo jopiny chich gi sirikal, jopiny tang gi sirikal. To wawinjre ni saya mokel gi manyien. Nitie gik ma kisungu luongo ni teething problems. Kidare odi midake sane, midhi ot manyien. An gadier ni ka kinyi chio. Tibiro manyo toothbrush dakika 20. Gimanche dete ka kane. Samoro nyalo kata end up nitede sitting room. Kata kamano tinde nitiere yore manyasani ma ji dago. Kata manyasani go nyaka gik moko gwenyre. Kech ing'eni ot misedake piyo gimoro amora ing'e kama nitie. Kidhi ot manyien kata idar mana nyasani. Gik moko nyaka yud kama kore kawo koni chon ni kawe koni. Bedroom nicha ni on the left, koro en on the right. Mago gik manyaka bedie. To nitiere be ji eyie kanyo nikech siasa mon liet nyoro ka mane dwaro ni mondo gi paint the president as incompetent as possible. Manti nyaka jomoko mane nitiere e sirikal ka mano tudore gi joma ne no kelo jensi mane sabotage sirikal from within. Omiyo wawinjre uru ni siasa ni en tugo moting'o jwok moting'o gik mang'eny. So wawinjre ni project no ko bedo hard nikech nitiere problem moro ina wan go NHIF. Jopiny ne ok nyal ng'eyo. Ne nitiere osiptende ma bandia mang'eny ma iyudo ni osiptal maonge kata theater. Iyudo ka gi claim pesa NHIF kujocho no tim surgery chiegni pile. Ji no ludo gini loso go pesa manyaka no beda overhauled. To samo bedo overhauled no ochalo samitimo operation. Rem to nyaki winji kata wang nyathi biro wuok bang'e kotimni operation. Rem to nyaki winji kata wang kidonda mani ing'ado ni no biro wuok bang'e. Omiyo wawinjri awinja ni wabro dhi mos to gikone shift ni bro bedo maber kendo bro sagwa. Some of the people me tiyo ge shift ni gibiro chudo ka thieth gi oserumo. Tang'e ni nitie jo kuonde moko midware deposit and all that. To useneno ni nyaka no chakre kama koro wachope ni koro obedo smooth mos. Ma ji mang'eny ma bende wacho ni an no saba maber kabisa. Ing'e ni chon ne nitiere gimiluongo ni expiry date ID. ID na makugo kawo ne en 10 years. Gimomiyo niketo expiry date ID nikech nyaka picha ni mane ID no lokore. Kani tin to koro kichaki tiko higni 10. Koro ng'ato ok nyal identify gi picha mane go 10 years ago. Kata an ID na ka picha mantie king'iyo sani to inyalo wuoro ni okan. Gi gik mang'eny, they are also place of residence nyalo lokore and so on. Mane momiyo ni iloko gigo. To ka oloke to nego be ni manyien biro automatic. Picha midhi loko manyien. Those biometrics mo change go emi loko manyien. Nitie jomoko manyaka thumbprints manoketi koro lokore. Mane momiyo gik makamago ne timore. To winjo kuwacho wach arresting after investigation. Yes. Nitie gik mang'eny kiwinjo ni ng'ato timo fraud e bank. Titima investigation me yud ni mae ng'amo kwalo kokedi arrest. To a criminal offense, a capital offense, ng'amo nego ng'ato. Kidwa rito ni tim investigation,
lewni manonego ng'ato manotimore mokosepando moyiecho mokan ma samoro ringo pondo dhi Uganda. Emomiyo there are cases where we arrest you immediately, wadhi wapenjo court ni court yienwa uru wakan ng'ani ka matin kapod watimo investigation oko. Nitie seche moko ma bende oko kuro be koweyi tidhi interfere gi witnesses. To gima nadwa wacho kopogore gi wiche gi te about criminal justice ma Kenya kaka wuono. Chik moro no kel kan 2010. Chik moro kel 2010 ni no kel a lot of activism. Mano ket ni ng'ata kata ng'amo dhi e duka, mong'iew beti, mong'iew tupa, mopako, moketo spy mong'eyo ni ng'ane koro dhi ode, modhi obete, pod kido kodhi kuchocho, to kiny koto osemiye bond oduogo oko. To samo miye ni kata witnesses koro luor. Ng'ama nyalo dhi beto ng'ato brazenly kamacha. In ema dang' idhi bedo witness. Omiyo wadwa ni mondo court on day one decide ka it is a premeditated murder ma ok chiwe bail. Bail ni ema semiyo ok wanyal deal gi criminals maber Kenya ka. Wach ni mogik Odeyo Widi. Ne oganda Luo e thuolo masani wan kaka Luo wan e sirikal mogwelwa. To sirikal mogwelwa ni ogwelwa mondo wambe kaka oganda Luo wachame gikeni mag Kenya e thuolo moyudore. Omiyo kiwinjo ka ng'ato wacho ni wan waonge sirikal nikech onge winjruok, otemo nyisi ni ni siasa mara kwede ma miyi yiera mayot. Ok wabede sirikal mondo wayud gima wakwedo sama wa campaign. Mane gima chendo nikech joma nie sirikal piem go tek. Omiyo wawinjre ni ng'amo yiere bunge, ng'amo yiere MCA gine sirikal, gichamo msach sirikal, kendo sirikal miyo gi pesa ma gichiwo go dongruok. Wanie sirikal kik waket nwa wuondo jopiny sakasa. Erokamano ahinya Victor, wach ni mogik e bwo Jacob achak kodi Jacob e bwo nyiriri 30 thuolo marumo rumo. Adwa kwayo jowa matindo moganda Luo ni ka wadhi mbele nyaka 2027 wabeduru ni wanyalo make informed decision e jotendwa mobro yiero, to kendo wabed ni demand accountability kuom jotendwa gi. To ne jotendwa mane sirikal moyier mawuok ka Luo, waung'euru ni gimomiyo wane sirikal en ni jowa nyaka wamany ne jowa ma pok ondiki opportunities e sirikal kuonde ma wantie mondo wa empower our community back. Yes, oketi kaka jatelo manyalo serve Kenya te, lakini wang'euru dala ka Luo ni jowa matindo mokoso tije bende wayudo nigi thuolo mar yudo tich. Mane kwayona. Erokamano ahinya Victor, wach ni mogik watieko. Erokamano ahinya Joyce, an wach na mogik en ni gwetao mar Meg Whitman en news maber kabisa ne jo Kenya, kendo en a show of maturity nikech kanyocho opogore gi telo, opogore pache, opogore gi paro mar telo manyien masani jo Amerika okelo. To maturity kata lony demand ni koro nyaka ogwetao mondo chiu thuolo. To Kenya ka be nyu winjo ka ywak nyong'eny kabisa kalore kaka nyo obedo siep gi sirikal. To wageno ni mature democracy machalo Amerika onego beni koro ambassador mare Kenya ka to bedo ng'atno ma ng'iyo sirikal kendo puoyo sirikal e gik mabeyo, to kendo siemo wang' sirikal ka sirikal timo marach. To en nyo waneno kodwa bedo machiegni gi sirikal ka ji ywak. Koro gwene tao jo Kenya mor kabisa. To ambe kaka Victor Oindo mawuod Kabondo Kasipul en amor ni odhiyo, warito ni ka Trump oseloso sirikal next year to dhi kelo nwa ng'at manyien kendo ma wabro tiyo go maber. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. So mane moko kuom ote ma joneno magwa cholono kae. Ken Oduor owacho no neno waka intiere Homa Bay County, onyiso waka ni mosna Odoyo Widi, owacho ni anasiro sentiments mag Jakom Lake Basin Development Water Agency Odoyo Widi on police brutality, onge ng'anyo ma peaceful e Kenya kae. Ka bende Apollo Kopolo bende ochako chwalo ote moro kae, ka bende wacho kae ni keto policy manyien ma obedo mongirore ok yot. NHIF osebedo for some time kendo nochomo kama koro ne oriere. Instead of changing the name to SHIF kata SHA, sirikal nonego ameda strengthen the already existing policy to make them better. Otherwise, wacho ni starting a new policy before the initial one is fully stable takes the country 10 steps backward after making 4 steps ahead. The CEO said that the government is messing by implementing a new policy. That's why he has been given
alive. Mago moko kuom ote ma joneno magwa ochwalo no kinyi makawuono. Agonu erokamano ahinya joneno magwa kuom bedo kodwa. Kaachiel kodi Nodoyo Widi, Jacob Omondi kaachiel kodi Victor Indo kuom kawo thuolo maru kinyi makawuono bedo kodwa mar mondo mi wabede twak. Gikanyo mochopo gode giko mar twak marwa mokwongo nyakwara Mugia Jwang, warom kende chenro mar mbaka oromo. Kik idhi mabor.